Erokamano nyakwaro Mgajwang' kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien e chenro mar Ang'ich Welo. Wadhi e kaunti ma Kakamega. Campaigns jotelo mopogore opogore owuok oko goyo debe ne Cleopas Malala mamanyo kom gavana ma Kakamega e yiero mibago wuok tich juma manyien ka ochung' kod otiko ma UDA. Musalia Mudavadi nokwayo jodak mondo ochung' e tok Malala mondo gimakre lwedo gi Johnson Sakaja e boma ma Nairobi e ting'o counties ma giteloe. Seneta moyier e kaunti ma Kakamega Boni Khalwale bende ojiwo sir ne Malala. Ka Malala osingo thuolo mag tije ne rowere ka oyiere jatend kauntino mar ariyo. IEBC nopuodho jochung' abiriyo e laro kom kaunti ma Kakamega. Kama wewe hupendi Malala, Mudavadi ndio huyo anasema pigia Malala kura. Nyinyi vijana mnatafuta nafasi ya ajira. Wewe bodaboda unapenda uendeshe baiskeli yako. The opportunity is Monday. Watu wa hapa, mzaliwa wa hapa, damu ya hapa inapata nafasi kuwa gavana wa Nairobi. Nilisema ama sikusema? Nilisema ama sikusema? Sasa ni zawadi gani nyinyi mnaweza rudishia William Samoei Ruto?